mar chik. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo siem ne apisa mag obila marito jotelo mag siasa ni ibiro kawnegi okang' gir mar chik kaluwore gi dwaro mar duond chik ponono no yudgi ka gidonjore timbe mag njore. Kane oloso e gwenge ma Kasipul, Murkomen owacho ni sani jorit ma gavana mar kaunti ma Trans Nzoia George Natembea osegol ka itimonegi nonro ewi wach ma bende liekore ni nyo ginyayo tulo e kinde yiero madundo negi nyayo tulo e kinde yiero madundo mabende chan bag odiochieng' makinya. Murkomen oloso yo machalo kama e gwenge go ma Kasipul. If the charges are proven, they will lose their jobs. They will be relieved of their responsibilities within the National Police Service. So it's not enough even to complain that they have been withdrawn. It may also be that those police officers may never go back to their job if it is found that they were facilitating violence in any part of our country. So those are security measures. Those are efforts that we are trying to take to avert violence tonight and tomorrow. National Police Service and the security team have the intelligence and they know who is doing what where, and that's why such measures must be taken.